kaka kiangori ni jafuambo mar mondo mi obila kata ka keore gi jong'anyo obed ko ng'eni ma jafuambo bed ni wach makamano aneno kata mana Jumani aneno ka jafuambo maka Meme TV no rwako kata mana lip press mago lip mag fuambo to pod aneno kanyo kano chwade gi Magina akeni Millicent ni ritorina de bure kisimu kanyo. Erokamano ahinya Sharon. E bure Kisumu kaendi wayudo ka jo duol mar Media Council gimiyoga ji press jackets ma inyalo rwako ma nyiso kata yangi ni in jafuambo kinde ma wadhi menyo weche manyien kata public events machalo kaka ng'anyogi mondo mi iyangri ne obila kata japiny ni in jafuambo in kanyo mar fuambo weche mondo idogi ke. Tiyudo ka bende press jackets gi seche moko ichiwo gi to ok giromga. Koro an thothne pok nayudoga press jacket no to jogo picha marwa to niga godo koro thothne giwiloga ng'ama dhi koda e pap arwako mare to an odiochienge ng'anyo make sure ni arwako law manyiso ni ajafuambo ne wan gi merchandises manomiwa koda ramogi kata station marwa mage mathoth ne arwako ga kinde ng'anyo ma kaserwako to agoge ka ondik maduong' ni Ramogi TV koro mano yanga ni ma jatij Ramogi TV then sechego bende itingo press card mari irwako kanyo ma ng'ato neno ni maendi ja press koro mano konya ga endi mane mawuogo oko wayangore godo to kata obedo ni mano in godo mana kaka Walter osewacho seche moko bedo ga matek ma kata in jafuambo no iyudo mana ka yudori kama tek for example chieng' tich ariyo wan gi Josephat mane go picha odiochieng' no to wawuotho kode tanyise ni walawo joka kana yudo ka koro crowd osedhi mbele matin to nitiere jogo ma gin joma undu chien ka winjo ka gikasore ni nitie joma bende neno ni gino kumak kako winjo be ni umake ma gidwa ni gichiku kako tim gino okaso jago picha ni ing'eni kamera no maien mana dakika achiel ka ukidwa tiyo to abo ka kamera na ti gino kenda kodi ng'eni penj ni to ng'ani shida mane kodi en mane nikech itimo tiji embodo no donyo ni gini okimenywa besego ting'eni jago picha orwako law manyiso ni en press oting'o tools kamera ngo otimo tije koro gigi kata warwako to awacho ni tuloko semuoch press jacket press card merchandise manyiso ni wuok e station mane ok konyga seche moko iweyo ne Nyasachi kindi gi Nyasachi kitony igone erokamano kihinyori bere tichaki dong bi igone erokamano kidhi biwacho ni kaka to otekga otek mabende japiny mabende neno kata TV mar Ramogi gi sani kinde mabende koro wamenyo no ng'anyo nyakwarom ga juang' nyaka ipar ni dhano bende mantiere ng'anyo kanyo ka koro da chiko jafuambo kaka tiyo samoro ok nyal bedo mayot ang'ini Walter in bende nitiere gi sigana to sari oseromo wani yina mar mondo mwako yo matin nikech in bende nwane ni kirwako ogudu chieng' tich ariyo mabende japiny nyaka inyisi ni ogudu no ne en marang'o e kin mamoko kata kamano ang'ini bende kinyiswa mathoth nyakwarom ga juang' sari osechopo aneno ote magi habro bedo kasomo gi kin thuolo manok wakaw yo matin